Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya! Aduoko ne Nyasaye maduong' erokamano. Nyasach polo kaachiel kod piny. Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo kaachiel kod Pastor Boy, o Nyasaye ma jaber, o Nyasaye maduong', Nyasaye ma ok nyal pim gi gimoro. Aduokoni erokamano kuom riti. In janeno mara, juma mangima pok wanenore, to Nyasaye oriti maber kendo wachako waromo kawuono. Achako aduokoni erokamano kuom miya thuolo mondo mi atudra kodi e kor yamo ka antie e Lolwe TV. Nyasaye ma jaber, aduokoni erokamano kuom aritani makare. Ojang'uono, Nyasaye ma jakech. Aduoko erokamano nyaka ne Lolwe TV, nyaka ne jotich ma Lolwe TV. Nyasaye omed ritou kendo omed gwedhou ndalo duto te. Kapod wachako wadhi kendo e kor yamo to waduoko ne Nyasaye erokamano nikech en ema osemiyou teko kaachiel kod thuolono momiyou nyaka chuny mar tiyo ne Nyasaye. Miyo duong' kod pak kod ne Nyasaye Jehova e polo malo. Iluonga ni Pastor Sam Boy. Ayalo wach Nyasaye e dala mar Nairobi, kamoro ni Kangundo Road. Kangundo Road kanyo antie kama iluongo ni Njiru. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, Kangundo Road Worship Center. Ka intie machiegni Eastlands, kata ka in wendo itimo limbe Inyalo limowa e kanisa chieng' Jumapil. Wachako chakruok marwa chokruok ma Jumapil saa 3:30 nyaka saa 6:30 saa 7 kanyo watieko. To kibiro to wabiro lalre, wabiro lamo Nyasaye to ber mar Nyasaye biro timore. Ka intie machiegni Kayole kanyo, ka intie dala mar Njiru, ka intie Saika, ka intie Obama, ka intie Choka, ka intie Mwiki, kata ibed mana in Mihango, kata in Kasarani, kata intie Molem, kata intie Matopeni, kata intie Komarok, kata in Umoja, orwaki e kanisa Bi walam Nyasaye, wapak Jehova kendo wamiye duong'. Aduoko erokamano ne thuolo machalo kama, omiyo adwaro mondo aduok Nyasaye erokamano kama entie kul wiyi piny mondo walam kato wasom wach Nyasaye, wawinj wach ma Nyasaye nigo kodwa e odiechieng' ma kawuono, kaeto gweth mare biro bedo e ngimawa. Kul wiyi piny kama intie. Jehova Nyasaye mangima, Nyasaye ma nyaka nene, Nyasaye manyoro matinende kendo manyaka chieng'. Nyasaye in ema nichweyo piny, tichweyo nyaka nembe, tichweyo nyaka gode. Ichweyo nyaka boche mantie polo malo. Imiyowa muya makende mwayweyo. Nyasaye ichweyo nyaka yamo. Ichweyo gimoro amora mineno kaachiel gi maok ne. Ichweyo winyo mantie e kor bungu. Ichwe nyaka le mantie ei thim. Nyasaye ichwe nyaka gik mantie e nembe modak ei pi. Nyasaye mangima, waduokoni erokamano nikech ber mari mosiko manyaka chieng'. Aduokoni erokamano kendo Nyasaye nikech iseritowa. E piny ma wantie ni weche ng'eny. E piny ma wantie ni lweny ng'eny. Pinyni anjawo nitie. Pinyni nitie wich kuot. Pinyni nitie dhier. Pinyni nitie tuoche. Pinyni nitie gik mathoth magalagala. To Nyasaye kuom magi duto te nyaka yembe makalo. Tisetelonwa kendo iseritowa ma kendo pod wantie kendo wachung' kendo wadhialo nyingi e lela. Wawacho ni Nyasaye manyalo, Nyasaye mantie ma ok lokre. Miyo wamiyi duong' seche machalo kamagi mondo nyingi oyud pak kaachiel kod duong'. Aduokoni erokamano Nyasaye, janeno mara mawinjo wachni kendo neno. Itelne kendo idong'ne chien, to itimne maber e kit ngimane. E nying Yesu ma Jawar alamo. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. Adwaro ni mondo wadhi wasom wach Nyasaye. E buk mar Isaya 30. Isaya 30 abiro somo matindo 1 nyaka 3. Muma wacho kama: Ruoth Nyasaye wacho niya, Yaye, unune malit un nyithinda ma jopiem. Uchano timo gik moko ma ok meka. Bende utimo winjruok gi ogendini mamoko, to an ok ahero kamano. Umedo mana richo ewi richo. 2 wacho kama: Urikni kudhi Misri mondo uyud resruok kuom Farao, kendo ugeng'oru e tipo mar Misri, to ok upenja. Gen mugenogo kuom Farao ok nokonyu, kendo geng'ruok mugeng'orugo e tipo Misri nokelnu mana wichkuot. Muma wuoyo kuom nyithind Israel. Muma wacho niya, Wan kaka dhano, wan nyithind Nyasaye. Nyasaye nochweyowa e kido mare owuon. To Nyasaye noneno ni kare ber mondo mi obed gi lalruok gi dhano. Miyo Nyasaye noketo dhano e kite owuon. Muma wacho ni nikech nohero dhano ahinya, omiyo nooro wuode ma miderma mondo mi obi ores piny. Muma wacho e buk mar Chakruok ni Nyasaye nobedo piny. Nobedo piny mowacho ni kara koro gimoro amora maseloso ber. Gik moko duto te e wang'a gin sawa. Koro adwa loso gimogik. To adwa lose e kido mara koro awuon iluongo ni dhano. Nyasaye nokawo lowo mochwego dhano. To kawo muya to keto kuom dhano, kudho e ngima, kuom dhano, to dhano obedo mangima nikech much Nyasaye. Kuom gik moko te mane Nyasaye ochweyo, onge kata achiel, onge kata achiel mane Nyasaye wuoyogo. Onge kata achiel mane Nyasaye wacho ni koro wadhi alimie gik masechweyo ka. To mana achiel kende mane ochweyo mogik ema nokone ni koro akawo gimoro amora aketo e lweti. Kae to Nyasaye lor piny dhi lime e puodho kama nokete. To Nyasaye nokete e puodho momiye gimoro amora. To kata kamano, shida nochako donjo kuom dhano. Ma dhano dhi mopogore kod Nyasaye. Dhano wuon ema noringo kuom Nyasaye, Nyasaye nokoringo dhano. Nikech Muma wacho ni ka Nyasaye nodhi e puodho mar Eden mondo odhi olim dhano, to penjo Adam ni to in kanye? Matiende ni dhano kama Nyasaye noweye dhano, odhi yudo ka dhano onge. To dhano dhi. Omiyo Nyasaye ne nitie kod mpango gi dhano. Omiyo Muma wachonwa maler ni Nyasaye ne ok oweyo dhano, to dhano ema noringo moa kuom Nyasaye. En kinde malach mane Nyasaye owuotho kod dhano, mano ochuno kendo Nyasaye kane winjruok mare kod dhano nosekethore. Nochuno Nyasaye mondo ochak obed piny mondo mi ochak oyier jok monyalo wuothogo kendo. Omiyo noyiero ogandane kokalo kuom Ibrahim. To jogi Nyasaye nowuotho kodgi kendo modaro Ibrahim e piny kama nodakie motere mochako dak e piny mane ok ong'eyo. Muma wacho e buk mar Isaya 30 matindo 1 nyaka 3. Awuoyo kuom wach maketo wiye ni wuodhi chal nade? Wuodhi chal nade? Jogi nowuotho kod Nyasaye. Mana kaka kwargi Ibrahim nowuotho kod Nyasaye. Jakobo chako wuotho kod Nyasaye. Isaka bende nowuotho kod Nyasaye. Ma Nyasaye neno ni kare ber koro mondo mi jogi alok nyaka nyinggi. Moloko nying Jakobo ni Israel. Mi nyithind Israel nowuotho kod Nyasaye kendo gineno gik madongo ma Nyasaye timo. To kane gidhi e piny, piny mar Misri, ka Nyasaye nokawogi moorogi kuno. To Nyasaye nodhi mochako gologi ma gichako giwuok modwokogi e piny mane osingonegi. To Muma wacho ni jogi kare ne moko nitie mane chunygi pod geno Misri. Kuma ne gisaye mane Nyasaye osegologie, ma Nyasaye omiyogi piny maber mondo gidagie. Muma wacho ni Ruoth Nyasaye nowacho niya, ni yaye unune malit un nyithinda ma jopiem nikech jogi Nyasaye nosekawogi moketogi kaka nyithinde. To kuma gin e nyithi Nyasaye ni, Nyasaye ema ne ritogi kendo telonegi yore duto te mane gin go. To Muma wacho ni ginine malit. Muma wacho ni ginine malit nikech gik ma gitimo ok gin gige Nyasaye. Gima giparo ok en paro mar Nyasaye. Gik ma gihero ok gin gik ma Nyasaye. Wuoth ma giwuotho ok en wuoth mar Nyasaye. Mi Nyasaye nowacho ni gik mutimogo ok gin meka. Uparo ni kutimo gigo to utimona, an ok utimna gigo nikech ok gin meka. Matiende Nyasaye ne ok nitie achiel kodgi kuom gik mane gitimo. Nyasaye ne ok oorogi mondo gidhi gitim gik ma gitimo. Nyasaye ne ok dwar mondo gitim nikech gitimo ataro mar wach mar Nyasaye. Miyo mowacho ni ne gitimo richo, gimedo mana richo e wi richo. Matiende ni kare richo nyalo medore. Gik maricho kare nyalo medre e piny. Gik maricho kare nyalo medre e kit oganda. Gik maricho kare nyalo medre kama ji odakie. Gik maricho kare nyalo medre e kit ngima dhano. Gik maricho nyalo medre e paro mar dhano. Nyasaye nokonegi niya, ni jok ma giwuothogo nyaka jok ma giwuoyogo nyaka jok ma giriworego nyaka jok ma giketogo singo gin jok ma Nyasaye ok odhialo. Matiende ni kare giwuotho kendgi giwegi to Nyasaye giwe chien. Emomiyo gik moko mane gitimo ne ok gin gik moromo mondo gitim. E kit ngima dhano nitie gik moko ng'ato nyalo timo to kare osedhi atua mabor mopogore gi kaka idwaro mondo otime. Mana nikech gombo mar dhano, gombo mar chuny dhano, gombo mar ringruok mar dhano nyalo miyo ng'ato obed mabor kod Nyasaye. Ma nyalo miyo kata gima Nyasaye adwaro mondo otimne kit ngima ng'ato ok nyal timore nikech gik ma ng'ato owuon ema ohero kendo timo e kit ngimane. To koparo moduogo chien mokoro adier gima timoni ok owinjore to Nyasaye pod biro bedo kode kaachiel. Emomiyo Nyasaye wacho niya, ni kare nitie jogene moko madhi kuom Farao mondo omi oyud resruok. Kwang'iyo Mumb Nyasaye maber gi wach Nyasaye kaka kite chalo, to koro ni Farao nok en ng'ato ang'ata. Farao ne en kaka agent mane tiyo ne ng'ato machielo mok Nyasaye. Notiyo gi jasigu mar Nyasaye. Farao chalo kaka jasigu mar Nyasaye. To kidwa ng'eyo ni jasigu mar Nyasaye, som Muma maber iwinj kaka nochano nyithind jo-Israel. Ma ka Nyasaye okawo Musa mooro Musa kuome, to ka Nyasaye otimo hono, to en bodhi manyo jogene mabiro timo hono kaka machal gi ma Nyasaye. Ok ipar ni kare en bende noloso thuol. En bende noloso jogene noloso mkwajo mane chalo kaka thuol kaka mar Musa. To gima ne lich miwuoro ni magi ka ne mar Musa omuonyo te. Matiende teko ma Nyasaye pod nitie e wi teko mar Farao. Nyasaye kotimo timo ma to Farao bende luongo joge ni mondo obi otimie kaka Nyasaye otimo cha. Nikech ne ok oyie kuom Nyasaye mangima, ne ok oyie kuom Nyasaye ni Nyasaye nitie. Noyie kuom gige piny. Miemo wacho ni ng'ama dhi ir Farao maringo kuom nya Farao kaparo ni kuno mantie konyruokne en ng'ama olal. Ni kar onego wakwong wapenj Nyasaye kapok watimo gimoro. Ok onego wagangre aganga gimoro to ok wang'eyo kuma waye kata kuma wachomo. Onego wakwong wapenj Nyasaye. Emomiyo ahero Daudi wuod Jesse. Chieng' moro achiel ka jowasigu biro momonje, mokawo jogene te nyaka mon gi nyithindo. To okwongo odhi openj Nyasaye mondo to alawgi koso kik alawgi. To Nyasaye okone lawgi to kendo ibiro kawo gik moko te ma gikawo, ibiro dwoko te. Lawgi, okwongo odhi openj Nyasaye mondo to atim nang'o? Ruodhi mang'eny mag Israel ne kwongo penjo Nyasaye mondi. Gikwongo gidhi kuom janabi Samuel to gipenje mondo to Nyasaye wacho nang'o? To wadhi watim nang'o? Nyasaye dwaro mondo obed kaachiel kod dhano. Ng'ama kwongo biro ir Nyasaye to kwongo penjo Nyasaye mondo to kapok atimo gima kama, Nyasaye adwa mondo achiwe kendo akete e lweti. To wechena dwa mondo odhi maber. Iyudo ka wan gi chandruok sani mang'eny ma ok nyal konyore mana nikech wajwang'o Nyasaye. Ok watim gik moko e yo ma Nyasaye dware. Ok waluw Nyasaye kaachiel kod wachne kaka odwaro. Koro iyudo ka weche mang'eny makowa kendo barowa ndasi nikech ok waluw Nyasaye kaka dwaro. Miyo sani waringo mana bang' gik moko ma, matimore. Muma wacho ni, ni, ni many pinyruoth Nyasaye mondi mokwongo. Kaeto gik moko duto te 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 biro luwi. To wan ok wamany pinyruoth Nyasaye mokwongo. Wamanyo gik moko mondi. Dhano manyo gik moko mondi. Koko many Nyasaye bang'e. Ok nyal timore kamano nikech mano opogore gi gima Nyasaye wacho. Nyasaye wacho ni many pinyruodhe mondi. To gadiera mare. Kaeto gik moko mathago chunygi te biro luwi. Gigi ma koro biro luwi. Ok in onego iluw gigo. Gigi ma koro biro luwi. To gima koro timre sani ni dhano dwaro mondo oluw gik moko. Kaeto we Nyasaye chien. Ok odwar mondo oluw Nyasaye mondi kaeto gik odhi oluwe. Ah ah. Emomiyo iyudo ka nigi chandruok mang'eny. Emomiyo iyudo ka dhano dhano pachgi oselal. Dhano ringo aringa kochomo kuma kata nokia. Kowinjo ni hono otimre kamoro, okia ni mano to ng'ama rach matimo hono oseringo kuno. Nikech okia, omemore, ok ong'eyo. Wach Nyasaye ma ka ng'ato osomo to wiye bedo maliw, wiye bedo maler, yawo nyaka pache, yawo nyaka kite ma iye, yawo nyaka obwongone. Wach Nyasaye to biro miyo ng'ato fweny nyaka gik matut mag Nyasaye, to biro dak ne Nyasaye. To ng'at ma kamano ema Nyasaye ohero, ma Nyasaye biro wuotho godo. Kendo Nyasaye biro timone gik madongo e kit ngimane. Nyasaye biro timone gik madongo e kit ngimane ma, ma pok noneno nyaka nene. Muma wacho niya, gin mugenogo kuom Farao ok nokonyu. Ing'e ni Farao oting'o gik mang'eny. Farao chalo kaka pesa ma dhano ogeno kuome kar geno kuom Nyasaye. Apenji niya, ji adi mosetho man gi pesa mang'eny mosedhi nyaka gi pesa? Otiel pesa gi sanduk kamokete cha, otiel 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 modin, mokoni magi gini te, dhigo. Gin ji adi? To ang'o momiyo pesa tero dhano matek? Pesa ok en giko. Nikech pesa tibiro weyo. Mwandu ok en giko. Mwandu ibiro weyo. To bende ok ibi dhi kodgi, gibiro dong' ka. To bende ginyalo rumo kata ka ok kata ka pok kata ka pok itho, ginyalo rumo. To nitie gimoro achiel kende ma ok rum e piny ka. Geno kuom Nyasaye. Geno kuom Nyasaye ok norum. Nikech gimomiyo awuoyo kama en nikech gik moko duto te mwaneno e piny ka gin gik moko mobiro bang'e. Gima nokwongo tik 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 ne en Nyasaye. Nyasaye ema nokwongo tik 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 tik. Momiyo onego wachak gi Nyasaye gimoro amora nikech en e chakruok to kendo en e giko. Gik moko duto manenogi, ma wan gogi, Nyasaye ema nokelogi to en ema nochako. Koro ere haja mondo mi waring mbele wawe Nyasaye chien? Donge ineno ka koro ngima dhi kethre? Ineno ka weche mang'eny ok dhi dhi mbele. Gik mathoth ok bi dhi kaka wadwaro kata kaka wapano kogi. Nikech waseweyo. Yo monego waluw. Donge ineno ka nitie gik moko ma, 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 ma wahero mohingo Nyasaye? Bed ane mos, iywa pachi, ing'e ni to gik moko adi mihero e kit ngimani mohingo Nyasaye. Gin gik moko adi? To sama isehere mohingo Nyasaye no, Nyasaye tiketo kanye? Idhi iweye kure? To seche mitimo kamano, kik ipar Nyasaye to kia, oneno to orito, omiyi nafas, omiyi oweni thuolo mondo mi ilokgo pachi. Nikech ka ok iloko pachi, to wach Nyasaye ok riambi. Owacho niya, emomiyo teko mar Farao nokel wichkuot kendo geno kuom Misri nogou nyang'eng'o. Teko mar Farao miparo ni nitieno. Asekoni Farao en gima kedo gadiera mar Nyasaye. Farao no en gima kedo kod pacho, paro mar dhano mondo dhano kik opar kuom Nyasaye. Farao en gima dwaro mondo opog dhano kaachiel kod Nyasaye. Farao en gima dwaro mondo ogoli kuom Nyasaye to keti mabor kod Nyasaye. Koro mawacho ni wach nya Farao ni geno kuom Farao biro kelo ni wich kuot e kit ngimani. Nikech Nyasaye ok dwar mondo ng'ato ogen kuom gimoro mopogore kode en owuon. Nikech en mana ochweyo dhano, to ochweyo dhano mondo dhano obed kode kaachiel. To sama dhano osebedo kando, Nyasaye ok mor kod dhano. Emomiyo ineno gik mang'eny sani timore e piny ka motamo nyaka wang' dhano owuon, en owuon. Nitie nyaka moko ma dhano ok nyal nyalo. To gitimre kamano mana nikech dhano noseringo moweyo Nyasaye. Koro gik moko nyaka timre mana galagala. To sama dhano par madhi go chonge piny, maluong nying Nyasaye, madog ir Nyasaye, to gik moko dhi lokre e kit ngima dhano. Mano ema Muma wacho. Nitie ng'ato ne nitie gi yawuoyi ariyo. To wuoyi matin machogo nokone wuon-gi ni an to pogna mwanduna modok korka kora mondo mi adhi. To wuon-gi ne koneno kamano to okawo mwandu to opogo ne yawuote ariyogi. To matin nowuok dala modhi, mokawo mwandune moloko pesa kaeto odhigo. To kane osedhigo, to dhi ochamo gi mon ma jochode ma pesa orumo nikech nodhi modonjo e raha ma mwandu mane okawo kuomgi odhi morumo te mondike gi tajiri moro ka koro en okwayone mana anguro emorito Muma wacho ni kane ochiko chiemo koro otame yudo ma kech obare ndasi to poklo mag rabolo, poklo mag gik moko mane mane anguro chamo, en be koro nonyalo chamo kod anguro. To pache noduogo mochiew, moduogo paro chien mong'iyo, oyudo ni en olokre jatich mar ng'ato. Koro chiemo kod anguro, to dalagi to nitie chiemo mang'eny mohingo kata jotich wuon gi cham matieki. Koro sechego kata jotich mag wuon-gi odak maber mohinge. Moduogo mokoro okori kare. Ayudo kaselal. Adwa dok dala. Adhi ir wuonwa. Adhi kwaye ng'uono. Adhi kone asekoso nyimi kendo asekoso nyim Nyasaye. Matiende kara kikoso e nyim dhano, tikoso nyaka e nyim Nyasaye. Matiende kisekoso e piny ka, nyaka ka Nyasaye be ikoso. Nikech Nyasaye dwaro mondo obed kodi e winjruok achiel. To winjruok ma Nyasaye biro bedo kodi, nyaka ibed gi winjruok gi jok ma idak godo bende. Jaduong' cha mane wuon gi cha nokawo kar Nyasaye e kit ngimane. Miyo nyaka nodhi okwa wuon gi ng'uono. To sama okwane wuon gi ng'uono, Nyasaye bende osemiye oseng'uonone. Nikech pache oseduogo ni kare kama ne entie ne kama rach, kendo gima notimno ok en gima ber. Miyo mowacho ni kane ochopo to wuon gi nonene ka en mabor kata kapok ochopo dala. Ing'e ni gima kamano ok nyal muomri amuma ni pup ni chopo dala idhi kiluor ilidho alidha. To wuon gi onene macha donge wuoda mane odhi cha mana pogo ne wuon lach. Wuon gi ochako duogo yie kendo mochako kawe. Miyo Nyasaye bende kia bedo ni isewuok kuom Nyasaye miseringo midhi oko mibaro itimo gigi ni wuon in mabor gi Nyasaye. Adwa koni kawuono Nyasaye no pod oheri, Nyasaye no pod nyalo chako rwaki kendo, Nyasaye no pod nitie kodi gi geno, Nyasaye no pod dwari mondo idog ire. Inyalo dok kata sama owuoyo sani ni. Ma kendo Nyasaye chak rwaki, michak ibed achiel kuom oganda mar Nyasaye. Ang'e ni nitie gik mang'eny manyalo bedo ni golo ng'ato kuom Nyasaye. Ma waluongo ga ni backsliding. Ng'ato nosekier. Mowe Nyasaye modhi oko. Seche ma wuoyo seche ainagi. Bende ing'eyo ni inyalo duogo kuom Nyasaye? Nyasaye pod ohero oheri. Nyasaye pod ohero ng'ato ang'ata. Nikech Nyasaye wacho ni gimedo richo ewi richo. Lakini richono ka ok gimedo ewi richo kendo ka gifwenyo ni kare ma en richo ma gidhi ir Nyasaye, Nyasaye dhi ng'wono. Nikech ojang'wono. Duong' kod pak odog Nyasaye e polo malo. Adwaro ni mondo alamie kod ng'ato seche machalo kamagi. Nyasaye wacho ni Nyasaye ma jaber. O Nyasaye ma jang'wono kendo ohero ji duto te. Kamoro amora ma intie, adwaro mondo ikul wi piny mondo wadwok Nyasaye erokamano. Adwaro ni walam. Erokamano Nyasaye, jachwech polo kaachiel kod piny. Nyasachwa iherowa. Nyasaye maber. Nyasaye ma jakedo. Nyasaye ma jaloyo. Adwokoni erokamano kuom wachni misechiwo. Nyasaye wachni ma aseketo e nyimi kendo ogandani osewinjo wachni. Nyalo bedo ni nitie ng'ato moro mowinjo wach Nyasach kwe to nosekier mowe wachni mosedhi moketo genone kamoro mopogore kodi. To Nyasaye nikech geno ma e piny ka to gin geno morem. Gik ma dhano nyalo keto pachgi kuom e piny ka gin gik morem. Nyasaye mari kende emoromo. Miyo apako nyingino maler kendo amiyi duong'. Nyasaye ni mondo mi ipare e seche machalo kamagi, duoge iri mondo mi ochak ogen kuomi to Nyasaye imake kendo itelne kendo itimne maber e kit ngimane. To duong' kod pak noduogne polo malo. Amiyi duong' kendo aluongo nyingi kapaki seche machalo kamagi e nying Yesu ma Jawar. Amen. Ang'eyo ni ka nitie wach moro mosebedo komako kit ngimani Nyasaye biro yawo yo kendo Nyasaye biro timoni maber. Adwa lame gi ng'ato moro madwaro hero mondo mi oduog ir Nyasaye kata okaw Yesu Kristo kaka jawar mare. Kamoro ma intie kidwaro kawo Yesu kaka jawar mari, wach ni Ruoth Yesu, abiro iri. Yande alal to aseduogo kendo ayie ni inie yo, inie ngima kendo inie adiera. War dhood chunya, gol richona duto te masebedo katimo, ndik nyinga e kitabu mar ngima, gol nyinga e kitabu mar tho. Ayie ni analuwi kendo anabed kodi. Duong' kod pak odong' e polo malo e nyingino maler. Wach ni amen. Adwoko ne Nyasaye erokamano seche machalo kamagi. Adwa ni mondo koro amiyi nambana be en e screen kanyo 0722 944 623 to kata mana Airtel be nitie ka 0731 873 495 873 0731 495 873 mano Airtel. Safaricom 0722 944 623 to ng'uono ma Nyasaye mondo mi bed kodu kendo gwedhu mathoth. Ero kamano. Shalom. Amen. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto.